Gi luor. Gik adek mwariembo godo wach mar jodongo. Wach jodongo ok dwar kama koko nitie, nikech noseti. Oonge tekre. Koro odiochieng' ma kawuono jodongo mago koko, weuru mos, wabed e bwo Odunga Randa gi Dr. Oburu. To wan mana e tutam. Ero uru kamano. Kanyo, tutam kanyo. Tutam, tutam, tutam. Mokwongo, aduoko erokamano an Omondo Ndego, Ogai kata jakom mar Kamkunji constituency go council of elder. Mokwongo aduoko erokamano ni ogandawa mar joluo ma kawuono jodongo mobiro mondo wabed gimoro achiel nikech achiel marwa ema wanyalo loyo go lweny. Kendo waduoko erokamano ni jatendwa Tom Odongo kaachiel kod Odungi Randa nikech gin e jogo ma oseriwowa kamoro achiel. Koro gima awacho, atemo mana nuoyo kama ne otimore. Wawacho ni wan jodongo wadwa wuotho kamoro achiel kendo wayiere kawuono ni wadhi wuotho kamoro achiel. Girube matindo tindo mag welfare ma nyocha nitie giseyiere ni wadhi wuotho kamoro achiel. Koro kae kendo wawacho ni ogandawa ma bende ne okier bende wawacho ni koro gin gibedo tenge to ibiro wach wechegi to ka wechegi obedo mabeyo to gibiro duogo. Koro mar adek awacho ni wan kaka joluo nene moluor Raila Odinga nowewa broad base. Ka nowewa broad base nene ok ofuwo nyathi jaduong' bende ka tho kosiemo ni nyathi dala moro dala ne ma nyithindo luwo. Omiyo wan kaka wan wabiro luwo gima ker Odungi Randa owacho mane ker marwa motelonwa te. Wan e bang' bang' bade waluwo bang' Opiyo Wandayi, waluwo bang' Ray Omolo, waluwo bang' Oburu Odinga mane party leader marwa. Omiyo omiyo wan duto joka nyanam kik wabagni nikech sani wachalo nyithi kiye to ot morwakwa od William Ruto ema koro wabedie.